Kasama ibedo kata nugoi kata ka ine lweny moro mar sexual gender based violence en achiel kuom lwenjego mabe nitie mayudo wa joma mine ka achiel gi joma chuo. Owacho kama, ng'ama miyo ka ratiche ochochi gi ng'ama dichuo e yor bede achiel e yor achune, obiro bedo traumatized, mamae biro miyo kinde duto obedo ko en gi lit e chunye. Ang'o momiyo ane mane gini otimorena? Tok ni joma mine kende ma makosa ni yudo, kata jowa machuo gibedo sodomized, kata ka joma mine moko 3-4 oriwore moketi oterore kodgi yor achune, nyaka gini chand pache ni ang'o momiyo ane mane mine gi onena ni mondo mi gitim koda timni e yor achune. Wachopo e weche mag spiritual. Kinde duto kata e constitution marwa mar Kenya 2010 recognize ng'ato ka ng'ato kaka in e chwechni. Ne jowa man gi ng'ol ok onego bednwa discriminate gi seche duto, kuonde duto, obed e yor tich, obed kuonde mwadak